To nyaka sani Dr. Omamo wacho ni usebedo kata e mesa mano mar poro wacha kod sirikal ahinya to kotudore kod okumba mar thieth mar SHA. To un kaka riwruok mano mar rufa mano ma kelo kanyakla ute thieth mag ji giwegi kaachiel kod ute lamo mayudore e kor gwenge mopogore opogore. Bende unyalo wacho ni usebiro kod concrete proposal ne sirikal mar mondo mi utie kachiedh nade makoni kod kocha ma oluoro okumba mar SHA mar mondo mi un bende udhi mbele kod kawo jotuo manitiere kod okumba mar thieth mar SHA. Gino makata kopenju kaka rufa tu wacho ni ero mae proposal manwacholo ne migawo mar thieth to gidagi we koro wawe awe tiyo kod SHA ni. Dr. Omamo. Ero kamano Joyce, waso chiwo memoranda mang'eny ma waso ndiko chakre ne chaki ka SHA tiyo kata nyocha pod wachiwo memoranda go nitiere kod ang'o igi manyalo wacho ni nyalo tieko ema lero ni mokwongo waso wacho ni kaka SHA onego bed gi gima iluongo ni dispute resolution tribunal. Ka SHA nigi chandruok e osiptal moro amora, onego bed ni nitie tribunal mawinjore mokete chik mar SHA regulation 40. Tribunal ni nyaka sani pok olose higa achiel mokalo. Tribunal ma koro nitie office Ministry of Health kata office migawo mar telo mar thieth maka ochiew to oyud ni osiptal ma Joyce nigi chandruok matin to ibedo suspended. Wan piny mar nigi chike, ji nyaka ti gi chike. Wawacho ni mokwongo that tribunal ma dispute resolution tribunal nyaka bed founded with immediate effect. Mond ka ng'ato nigi chandruok gi osiptal, ka osiptal nigi chandruok gi SHA, wanyalo dhi e tribunal to tribunal thegowa. Mane kaka piny onego bedi, mano mokwongo. Mar ariyo, waso wuoyo nyaka gi department gi committee mar health e bunge motelne gi Daktari James Mikal man gi lony mathoth e weche mag ngima. Ng'eni Dr. Mikal ne Director of Medical Services, nobedo nyaka PS mar health. Ma waso ng'isogi ni SHA kako keti kaka pesa donje SHA ok ber. Sani wang'iyo ni SHA sani en gima iluongo ni contributory premiums. Ji golo pesa koa e ofuko gi kata koa e osalo kata koa e yuto gi. Ma ok nyal bedo e piny ma jomondik gin dhano moromo less than 15%. Unemployment rate ma Kenya kae ni malo ahinya. Gima nyaka wawacho ni nyaka tim ni kar mondo wabed gi contributory premiums, wabed gi tax funded premiums. Ang'o miyo wawacho kamano? E pinje ma otiyo gi universal health coverage kata universal health care, iyudo ni ka kong'o en siling 250, imedo tax ma siling ma 2%. Niwach joma metho ok bidok piny e piny ka wang'eyo kamano kata kwa keto ang'o dhano bro metha. Koro iluongo ni sin tax. We wakaw tax matin kuom kong'o mondo wafund go health care. Wakaw tax matin e sukari, wakaw tax matin e ndawa, wakaw tax matin iluongo ni tax funded health care. Mano e health care manyalo tiyo e Kenya ka. Contributory premiums ok nyal tiyo. Mano mar ariyo. Mar adek, management mar iluongo ni digital superhighway. En gima onego bler malber ni en ng'ama tiyo e system ni. En system be mantie e Kenya ka, en jog mage mamulo system ni. Data wa moka ka jatuo biro thieth ma miyo SHA. En gima nyalo bedo accessed gi jok moko. To gin jok mage. Sani kuma chadier kipenjo kata joma tiyo SHA obed kata branch ma Kisumu branch mamwa ni to system ma SHA ni ere joma otelo ne. Oyo gibro ng'isi ni to waso penjo gi ndalo mang'eny. Ng'iso ni wabe wang'i kaka uneno ne kaka wabe wanene. Ok onego bed kamano. To ok ni wawacho ni ok en gima ber, wawacho ni ler gi ratiro kaka konyowa gi kaka wanyalo lose. Mar ang'wen gi mogik, ka ing'iyo wach mibadhi, providers, healthcare professionals, obed joma nigi osuptende gi jok mathiedho, onego bed self regulatory, onego bed ni keto gi kanyachiel ting'iso ni oyo ka Dr. Omamo en daktari mabero to ok ober maber.
jogo mano puonje gi jogo mosebedo go e bura emonego bed ni ng'iye to kwere to ng'ise ni oyo ok itim gima ber, onego kweri, onego mai license. Ok wanyal chiewo ni okwana country ma bedo regulated by law. Mage gik ma wang'iyo Joyce, akia ni be aduoko wachno kaka ne dwaro.